nyocha bandho pesa go. Gavana, ntiere jokuny mula Migori kanyo kamitelo negieno. Komishona ne owachonwa kawuono ni gin jokuny mula kuonde 99 to gionge gi lesen. Makiny ka chopo tidhi lor moko kuomgi. Ang'o musetimo kaka kaunti mar konyo jokony mula matindo tindo mondo gimbe yuto margi kik chodi? Nitiere shida maduong' ahinya. Kendo wachni kela e wacho ni nitie timbe moko machayo. Achiel kuom timbe ma achayo en ni wach mula mayudore e thuchewa e kuonde ma nitiere tend gweng' kata piny owacho mar gweng' irocho nikech chik ma miyo ng'ato teko kata migawo moro teko mar chiwo license owene national government. Sama wuoye ni mula nyocha yudore e gweng'wa kamoro ma North Sakwa, to ka noyudore e kar North Sakwa to piny owacho mar national government obiro to chunje ni mano margi. Sama gichunje ni girito ni gotieno to gikwale gin giwegi, polise mobedo kanye makwalo kendo gi askeche madongo donge makwalo mulano. Koro wach license mag jo kuny mula kata jo kwany kite matindo tindo ma Migori en achiel kuom gik ma dwarore ni mondo ong'i mapiyo. Awacho kamano, jomoko nyalo wacho ni tiwacho kamano to ine gavana. Awacho kamano ni mago e achiel kuom gik ma owinjo bed devolved. Mwandu ok nyal bedo thuru kendo ok nyal bedo mag jok moyieri ni to mi jomoko nono teko ni ema tiyo gi gino. Mago e achiel kuom gik mane ker masani owinjo wachi ni mago gik makoro duoke lwet tend gwenge. To koro sani ma jogi winjo nikech county commissioner to wasewacho ni chakre kiny gichako ng'iyo gimanyo joma onge gi lesen. Giwacho ni 99 ni kanyo ji 3 kende ma nigi lesen. Koro jomodong' otim nang'o? Gidong' dala koso idhi konyogi nade? County commissioner onge teko kata duol e gigo. Mago mana tenda chune. Mago te onge duol kendo onge teko kendo manok kare. Mago e mecho ibro yudo ni kiwacho e wach mula ei Kenya ka. Mula nitie kuonde mang'eny mowe ndere mar Migori ni ok mano mana kuo. Aneno ka nitie kuo moro gachune ma jomoko kete man da kuo wajumbe marwa te ma Migori County mondo wariwre, warit mwandu mathurwa, warit jo piny mathurwa, kik gibed gi pek kowuok kuom jomoko ma owinjo tim tich makonyo ji to gibiro gibede kombe gi sianda madongo mondo gikelne jopiny asara. Nikech mano tok tich county commissioner. County commissioner owinjo chung' ne weche mag rito kwe, owinjo chung' ne weche mopogore opogore. To ok biro ni wanyalo bedo gi lo malach kamacha ni tok wakwanye mula. Mago upuzi. Gavana, erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Ang'eni ni mondo tiyo kawuono. Erokamano ahinya kuom wuoyo gi Ramogi e buch jopiny. Mano Dr. Ochillo yako gavana ma Migori kowuoyo kodwa koa kene piny ma Eldoret nikech ginono chenro mag loch gwenge kata gi dho ngere luongo ni devolution conference. Mane buch jopiny.